Oimore kwara mugira kawana nyako mkitera mugi TV ka une wangsai chenro marwa marang'ich welo bang'e to broko donje buch jo piny sadek ka Nyasaye oyie, lakini sani to wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka boch kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakachi dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. Giko ne jatend piny Kenya William Ruto gweyo oko Justin Muturi lemo mar tend migao ka Edan Duale bende makoro mi migao mar thieth. Kadhiro dot tano ka dot tek te kacha ka tuomo mar ariyo to bukori dot odhukore ka ng'iyo kamonire no koonge kamenyo gi iye kocha taneno ka nyathino liere tol mar dhiang'. Obila no notho mar nyathi ma grade mar 8 mayangore ni ne obambi monegi e kaunti ma Migori. En fuong'ruok ne ja Kenya Stephen Munyaho mane omi kum mar tho e piny mar Saudi Arabia. Riwruog oganda jo Islam ochulo ne fuai mar siling milion 129. Norwako ni giko ne to jatend piny Kenya William Ruto riembo e tich jatend migao mar jotije sirikal Justin Muturi bang' thuolo malach mar ywaruok. Muturi osebedo ka soko wang' Ruto kuom thuolo malach nyaka ne wuode bed achiel kuom jo Kenya mane oteki e kinde ng'anyo mag Gen Z. Kaka jofombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, lemono koro wal ne jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku mawuok thurgi Muturi kendo ma en jakanyo mar duond buch Muturi mar Democratic Party. Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni siasa onge osiep kata jasik ng'ato manyaka chieng', osiep mane otwere kind jatend piny William Ruto motelo ne yiero maduong' mokalo kod jatend migao ma jotije sirikal machon Justin Muturi ne ochopo e giko bang' Ruto riembe e tich. Justin Muturi ne en achiel kuom jotelo mawuok e gwenge mag Masawa mane obalo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta e yiero maduong' mokalo kendo siro lwedo William Ruto kokalo e duond bura mare machon mar DP. We are determined to work with Kenyans side by side in ensuring that there is every Kenyan has food on the table, and the many issues that we stand for. We want this country to move forward, and we cannot move this country forward if all we live in is history. We cannot allow history to enslave us. Osiepe kend JB Muturi kod William Ruto osebedo mawach dweche 8 mokalo bang' jogo ma ichich ni obila mako kendo lalo kod wuode e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z higa mokalo. Awayo ne ojogore kod lak odhiambo manyoro bang' William Ruto nyiso oganda jo Islam ni chik mar chugo omenda moyiedhi mar konyo jo Islam ne ok ochako tich nikech ne en kod Attorney General makia tije. Mumesema mambo ya wakfu, and I agree with you. It is it's taken too long. There is absolutely no reason, and I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out. Mae ne en thuolo mokwongo ma William Ruto ne ochiwo ranyisi makende ni osiep mare kod JB Muturi ne chunye gudo bang' dweche bura mag umo dhoge. Gwandruok e kind jotelo ariyogo ne ochakore tarik 15 dwe mar achiel higani kama JB Muturi ne owuok oko kendo tudo lal mar wuode Wesley kod obila mang'weyo maling'ling NIS. One of the things we had accused the past regimes of was the existence of disappearances and extrajudicial killings. Therefore, the security forces should arrest and bring to book all those that are involved in the abductions without fail, and all the young people being held in illegal captivity should immediately be freed. Mopogore gi thiano wachne sirikal, Muturi ne odagi yuoro e romo mag buch tend migepe kaw chung' motegno ni ok obi chopo e romo makamago nyaka jatend piny William Ruto los kod oganda jo Kenya e wi lal mag rowere makwedo sirikal. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E thuolo motime lokruok mar wito oko Justin Muturi kaka jatend migao, jatend piny Kenya William Ruto bende notimo lokruoge mamoko e tend migepe. Edan Duale mayande tayo migao mar alwora
ema koro sani koro meeting mar telo ne migawo mar thieth ka Dr. Debra Baraza oter mondo tel ne migawo mar alwora. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakiri lero, Hana Cheptumo ema koro wal kaka jatend migawo mar kit chwech, kit oganda kod hemko. Mane en jatend migawo mar alwora Aden Duale ogole bungu kendo sani oket sindane lwete kaka jatend migawo ma weche mag thieth, kama ne en jatend migawo no Deborah Barasa ochwale bunge bang' lwaro sindan. Migawo ma thieth osebedo kod achiedh nade makagi kacha moloyo te weche mag okumba manyien ma thieth masha manochako tich ayanga dwe mar 10 higa mokalo. Penjo maduong' en kaponono Duale oikore makare mar rakore kod midhiero mosekwako sha. Ruto bende otengo lwet Justin Muturi Mogo kaka jatend migawo ma jatend jotije sirikal, kendo kare ibiro kawo kod Geoffrey Ruku ponono ni opuodhe kod od bura ne lemo makamano. Gisani en jaod bura ma Mbeere North lemo mosemako chakre dwe mar 8 higa 2022. Ruku bende en jakanye duond bura ma Democratic Party motele kod Justin Muturi, kendo duond bura no chano wuok mare e riwruok ma Kenya Kwanza kochopo giko dweni. Hana Wendot Cheptumo ma en min od seneta mosenindo ma Baringo William Cheptumo owal kaka jatend migawo ma kit chwech kod oganda. Migawo ma kit chwech osebedo maonge telo chakre ne tim lokruok ne ten migepe e dwe mar 7 higa mokalo. E kinde nyasi mar iko mar William Cheptumo manowito ngimane kanoyudo thieth e kar thieth ma Nairobi Hospital, jatend piny William Ruto nosingo machiwo tich ne minode. Giko ochopo singo mare. Lokruogego igeno ni biro konyo jatend piny William Ruto e chwalo chenro mare mar bottom up economic transformation agenda, kendo igeno ni jogo mowal biro tiyo kod lony margi e tego migepego. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Obila ka otenore kod tend loch nanga ochako timo nonro ewi tho mar japuonjre manyako ma ja grade mar 8 ma ripot yango ni nyo bambi kaeto negi gi achich mapok oyangi. Japuonjre no ma jahigni 13 masomo e sikul ma Mogoto mani Suna West e kaunti ma Migori yangore ni nyo de bang' timone tim anjao no. Wuon mare Joseph Ondeso wacho ni japuonjre no ma nyinge en Teresia Adhiambo nyo negi e jikon kama nyo ninde kendo mano wakwanye ringre. Ruoth ma Suna South location Millicent Atieno wacho ni gitimo nonro mar yango matutu wach mar maundu makoro kelo tho mar nyakono. Nyathina nyoro ngima godiochieng' nyaka sa odhiambo. Karomo sa 4 to wacho ni koro dhi nindo mondo ang' chiewe sa 11. To an bende nabide oda kanyo nindo. Karomo sa 11 redio wacho sa 11 tanyiso min gini dhi chiewa teri mondo dhi e skul nikech nowacho ni sa 11 oikore. Idwaro gi sa 12 wang'e. To ka min gi wuok to duong'o dhot di boro. To onge ng'ama wuoyo. To ka wuok ang'o motimore ot ka dhiro dhot tano ka dhot tek to ka chaka tuomo mar 2 to bukore dhot odhukore. Ka ng'iyo kama onindo ko onge ka menyo gi iye kocha taneno ka nyathino liere e tol mar dhiang'. Kata ng'ama oliere akia kata gima miyo oliere akia. Nyathino liera ka winyo kamano. An penjo na mana penjo, I don't know the suspect, but penjo mara ni en niya. Dwa bedo kama nyaka karang'o. To next victim en ng'a? En miyo kaka an, kose en nyathina moro victim to dwa bedo ng'awa next. Nakwayo oriwore gi skul kuma ne nyathini some mondo otim kaka inyalo tim mondo wayud jatim timni. Uchunguzi dhi tim go officers mono bire ground kaachiel kod wan administrators man nie ground mondo wang'e ni to en ng'a manyalo bet ni otimo tim marach ma piny kuro ni. Doho mar apilo miyo sirikal thuolo mar dhi nyime gi tiyo gi chenro mare mar chiwo sir mar omenda ne jopuonjre mag mbalariany kata university funding model nyaka chop bi tiek bura ma chwal mar kwedo chenro no endo. Ing'eto ne Attorney General kod board mar HELB kod duol maketo jopuonjre kuonde tiegruok miluongo ni KUPS onyisi ni jumbe 2 gigo chapa nonro kaka manyiso kaka chenro no dhi tiyo. Bende dwaro ni gimi jopuonjre milome mar nyiso gi ni giikre ne chenro no nyalo lokore samora amora kaluwore gi kaka doho biro ng'ado wachno. E dwe mar 12 higa mokalo, doho mamalo ne okumo sirikal ni kik ti kod yorno bang' ng'ur mane ochwal e nyime
Anyuola mar Stephen Bertrand Munyaho ma notwe piny Saudi Arabia pod ni kod geno ni sirikal dhi reso chuny nyathigi e piny mar Saudi Arabia ka higa achiel manomedgi to pok orumo. Odhiambo manyoro jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Hassan Omar nolieko ni sirikal osechulo omenda mane dwarore mar reso ngima Steve. Gima nyuola no to kata kamano lero ni pok giyude ler mar wachno. Simprose Okinda miwa mathoth. Stephen Munyako nochako winjore pacho ka higa mokalo. Anyuola mare ne timo kampen e mbui matemo choko omenda mar dhi reso wuodgi manong'adne buch tho e piny Saudi Arabia. It has been like that until last November when the possibility of rescuing him came about. That is when the diaspora office called me, and the way they relayed it was heart-crushing. It was heart-wrenching. En wach mano chocho peit sirikal mapacho ka mano miyo gidonjore kendo nyalo yudo ng'wono mar higa achiel mondo sirikande ariyogo olos winjruok mar reso ngima Stephen mano nego kawo ngimane dwe mar 11 higa mokalo. Tokre mchoko silings milion 150 mane dwarore. Odhiambo manyoro jagoro maduong' e duond bura mar UDA Hassan Omar nolieko ni sirikal osechulo omenda madwarore reso ngima Steve kendo ka higa ni pok orumo obiro duogo pacho. The $1 million has been paid and the Kenyan will return home safe, but also to warn Kenyans, wherever you are, to respect the laws of the territories that you live in, be it in Vietnam, be it in Malaysia, be it in South Africa, be it in Saudi Arabia. The government can intervene, but the government has its limitation. Ukiamua wende kwa territory ya mtu, hishimu sheria ya mtu, so that Kenyans are law-abiding and peace-loving people. Githuolo matine dweche abiriyo nyaka tarik manyien mar kawo oko ngima Steve chopi. Anyuola mar Steve wacho ni gimor kod kaka sirikal osebedo ka kedonegi. Kata kamano gilero nyaka sani pok giyudo ote ayanga mowuok kuom sirikal kaluwore kod okang' magisegoyo e reso wuodgi. Magi timore kinde ma sirikal mapacho ka oyango ni nitiere tim maore piny Vietnam matemo reso jakenya machielo Margaret Nduta mabende ni kod buch tho to kanoyude kod ketho mar bedo gi yedhe mamero ji. Steve nong'adne buch tho higa mar 2011 e bura moro mar nek manotimre kinde ma Steve nodhawo kod jatich wadgi e piny Saudi Arabia manomiyo jatich wadgi no owito ngimane. Juma mokalo jotend migepe mabedo chung'ne tudruok e pinje maoko Musalia Mudavadi nolero ni nitiere jokenya mahewo 1,000 e pinje maoko mitudo kod ketho mopogore. Some could be misdemeanors, some could be very serious offenses. So I cannot specifically at this stage tell you that this is the particular offense per individual. Simprose Okinda, Ramogi TV. Mine kaunti ma Migori ojiw mondo mi odhi e klinik kaka owinjore kendo ginyuol e osiptende kaka yo mar geng'o tho mag mine kinde mag nyuol. Ma endi biro e kinde maluoro nitiere ni kwan mine manyuol e osiptende kaunti ma Migori odok piny kendo jafwambo marwa George Juma nigi ler mar wachni. County ma Migori achiel kuom counties ma pod kedo kod kwan mamalo mag thoge mag mine e kinde mag nyuol. Lipot yango ni maromo mine 673 kuom mine 100 e kaunti ma Migori wito ngimagi e kinde mag nyuol. Mae osetudi kod rem mar mine mapek e dhi e klinik kaka owinjore kaachiel kod nyuol osiptal kod mamoko. Ka miyo osebedo mapek mar jumbe 12 onego beni osechako ANC clinic attendance mare facilities. To mano king'iyo namba no ibiro yudo ni namba marwa pod slightly low to that number. Jochiw thieth wacho ni ber ka ichopo ir mine e kor gwenge kendo ipuonjogi ber dhi e klinik kaachiel kod ber mar nyuol osiptal. By attending antenatal care regularly and according to the plans that we designed for them, we hope that some of the complications that they go through, especially during their pregnancies and during deliveries, are mitigated. Wahamasisha wamama wetu muhimu wa kuzalia hospitalini na kuhakikisha kwamba wanazingatia all antenatal clinics ambazo wanafaa wapate hospitalini. We are trying mondo wakete effort mang'eny mondo wami mine wa rit makare ahinya seche magipek waketgi chenro makende mag clinic. Kata bed ni migawo mathieth e kaunti ma Migori kautende kod migepe mamoko oseketo maino maneno ni mine duto odhi e klinik kaka owinjore kendo mine onyuolo osiptal. Lipot yango ni kwan mine
manyuole osiptal odok piny kawuok e 91% nyaka 84% e kaunti ma Migori. Skill deliveries apparently at this point in time we are at 84%. Yeah, angeni wabedo ga a bit of a drop in 2022-2023 I think our skill deliveries were doing at 91%. Madhara ni mengi ambayo mama anaweza kupata anapoenda kuzalia kwa Nyamrora. Mojawapo mama anaweza kupoteza maisha yake kwa sababu kuna zile complications ambazo zinajitokeza mara nyingi ambapo Nyamrora si rahisi agundwe. Apisa mocho chendego mag nyodo ka reproductive health e kaunti ma Migori Joseph Okidi wach ni kwanni odok piny nikech midhieche ma ikelo kod manyien mathieth maong'ere kaka SHA kod mamoko. Ma otimore ahinya sama na wane gi weche mag transition from of course the Linda Mama or NHIF to SHA. Many mang'eny actually are not coming up to deliver in the facility with the fear that they will be asked to pay for the services. Okidi wacho ni kata bed ni ponitiere pek e tiyo kod kuma mathieth e osiptende mantie kor gwenge mabende koro miyo moko kuom mine luor dhi osiptal kaka migawo giketo kenge mar neno ni mine duto onyuolo osiptende. We still need to do a lot of advocacy in the community so that mothers acknowledge that the service SHA provide is comprehensive enough, just like the Linda Mama used to cover them, so that when they come to the facilities, they will not pay for services. Migawo mathieth e kaunti ma Migori wach ni thoth mine ma wito ngimagi gin mago ma ochopo osiptal mondo koro nyuol ka osedeko. E kinde mar dweche 2 mokalo, mine maromo 6 osewito ngimagi e kaunti ma Migori e kinde mag nyuol. Pregnancy ok en tuo kendo ok onego bed ni miyo tho nikech en pregnant. From the month of February up to now, nwaluso mine 6 sama na ginyuol. George Juma, Ramogi TV, Migori. Aput mamanyo jal madhi bedo jakom duol mar IEBC otieko dayo dho jogo mageto komno. Kawuono ne gidayo dho ji 3 kamoting'o Robert Asembo, Lilian Wanjiku kod Saul Simiyu. Walter Nyambaga miwalera. E odiechieng' mogik mar manyo jalno madwaro lemo mar bedo jakom maliet mar IEBC, madayo dho jogo manie nyime ne oweyo bedo mang'won kendo elo ne Robert Asembo akumu bugu mibadhi monywando buche mane oterego e doho e kama ne ong'adne bura mar twech. Kata kamano pod ondemo wuoth oko mar jela. So have you been convicted or not convicted on a criminal matter? It is challengeable, Chair. The commission is challengeable because it's on appeal. And I don't know how it will come out. So you have been convicted? I wouldn't say so, Chair. So you have put an appeal? Yes. Thank you. Robert Asembo oyudore tago maliet kidwaro ni mondo ler weche mibadhi moko mane omiene mag nyiepo e kinde mane en jalup jatend duol mar adhula ma pacho ka FKF e penjo mane ong'ado muya ne akumu gi malo. Asembo noyudore ka wuotho ewi kuthe mag okuro. Bende oyudore bugu mudho mag LSK kadwaro ni mondo odwok penjo moko 5 mag buche ma LSK wacho ni en kod ketho mowinjore odwoke. Kenyans out there, what do you tell them? Given you have appealed, yes, but there is a conviction on record. What do you tell them on your integrity so that as we consider it? I'll tell them that under the rule of law, we give room to the courts and the parties before them to exploit the full recourses of law. And it's a fair process that way. It's in the interest of justice. Ikideno, bende Lilian Wanjiku ochiro weche mag barruok mag duol mar IEBC koleo ne komiye thuolo tokno yiene jo Kenya bed kod pogruok ei duolno kaka ne oneno e yiero mokalo. Part of the commissioners to write and dissenting opinion on what? Because the figures are mathematical. Now that is where the question comes in, Chair, because it is very mathematical. I agree with you. It's a matter of 1 + 1 is equal to 2. But people have sat in a boardroom and have refused to agree on those figures of, they have done their 1 + 1 and it has gone to 7. So there is a result, which will be announced
by the IEBC commissioner. However, other people have said we do not agree. Sol Simiyu bende dhoge omoko ewi rem luwore kod lai mag riwruok mag okinde pachoka LSK kama obokne mag okil ne nie kod chochni mag otese. The chairman to approve this, to refuse to sign this, let the secretariat be given powers to do. Chenro mar dayo dho ji 11 madwaro lemo mar bedo jakom duol mar IBC ochope giko kawuono ka chakruok kiny apudno biro chako dayo dho ji 105 madwaro bedo commissioners mag IBC. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Paso dhi yuyo moro machuok kudugo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya pod on weche manyien mobiro kelo iri kae. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Jomani janeno marwa wadwa wuoye kit pith mar sunflower. Sunflower en kit cham ma ok dwa tich mang'eny. Bende ok odwa pesa mang'eny. To yuto ne to ber. Omiyo Jumani adwa teri okenge te kaka ipidho sunflower. Kiseka itere kanyo okawo ndalo di mondo tuo. Mae mane biyo. To tokeni to koro en mimiye jamni. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Machon maratari milongo ni kulwand kaur dilon kawono yudo tuo chuno. Manat kik winj wachne. Meher kaur gil mar nyathi kulwand manoto higni mang'eny mokalo kamoro achiel gi jaode e apoya mar ndara. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wachako dhi mbele gi weche manyien. Jokanyo mag duond buch ODM, jodongo kod rowere mawuok e sub county ma Kisumu West ogolo puoch kod pak ne jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar ODM Raila Odinga kuom gwelo mikai Karen Achieng' Ageng'o kaka jagoro maongirore e migawo marango chenro mag nyithindo. Giwacho ni en ranyisi ni sirikal manywanda osechako nyuolo lemo, kendo koro oganda makaluo man kod lony osechak piki e sirikal mondo kony tayo Kenya ka yo makare. Baba gimitimo nwa onge ng'ama ditimnwa kaka Kisumu County. Adwa wacho kama, nyako miluongo ni Karen Achieng' Ageng'o, adier nyo en nyako monyono buk. Onyono nyaka no school ahead. Nyako ni nyi duong'o chunye. Mi wacho ni nyaki ting Kisumu County
malo. Ichiwe nyako nyar kadawa. Erokamano maduong' baba. Wagone jaduong' erokamano malich miwuoro kuom parowa kaka Luo kendo kuom parowa kaka jo Kisumu West. Wagone erokamano jaduong' William Samoei Ruto ma president mar piny. Ni Nyasachwa mondo mede. Wadwani wawachi kako ganda. Ni wan wasebedo e collusion ma ng'eny kabisa. Wadwa nyiso jakom ni kami makono kikiwe. E kwan mar rowere milion 65 maonge kod tije e piny mangima, Afrika ni kod kwan mamalo mogik ka piny Kenya kata rowere 6 kuom 10 bende onge gi tich. Kaka Judith Omondi leronwa atamalo 28 kende mag rowere ema yudo tich kaluwore gi lony mar somo magingo. Wuok tich jumani rowere ne obago ng'anyo maratipo mar sundo piny owacho mondo mi omany yore mag miyo rowere tije e pachoka. Picha ma ogol makare kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Zizi Afrika. Ripodni ne okawo pach jopiny ahinya to kadho wadh nam chumbi. Ripodni yango ni e piny mangima maromo rowere milion 65 onge kod tije ka pinje mag Afrika ema otelo e lai manyime. E piny Kenya e kwan mar rowere 10 ma ogulore kumoro achiel, 6 kuomgi onge tije kata bed ni rowere ma kwan gi ng'eny e pachoka kipimo kod joma moko. We wrote to the county government of Nairobi, addressed to Governor Sakaja, told him to give us access because we were bringing in young people who are unemployed. The county told us to pay. How do you tell people who are unemployed to pay? E kwan mar rowere mayudo tich, atamalo 55 miyo tich kokalo kuom anyuola maggi, osiepe kaachiel gi jokanyo mag kambi magiyudie tije. Atamalo 43 wuotho ka gimanyo tije magiyudo. Atamalo 28 yudo tich nikech lony magin go. Ka atamalo 25 to ikawo kowuok kuom kembe machielo matimo tije machal kod kembe magidonje. Kenyan government has conspired against the youth of Kenya. You can see clearly that when they post job applications, they say that you must have 10 years of experience and above. Where are we getting 10 years of experience and above? Kata kamano maondiki bende ok budhi e tijegi. Thothgi iweyo tich nikech weche ma opogore opogore. Ma otelo e listi en bedo ni osara ma imiyo gi puot, ma oting'o paro mar jotich atamalo 13.5, atamalo 12.6 dar, kadhi e taon mamoko, ka atamalo 10.8, to weyo tich mar rito ngima mar anyuola gi weche mamoko. Atamalo 70 mar rowere matiyo kaluwore gi ripodni, ichulo osara mar Sh20,000 dwe ka dwe, kama ichulo mabet odhuro to yudo Sh40,000 nyaka 50,000. Ripodni oyango ni rowere ma indikogi ok yier tich maluwore gi kit somo magisomo. Thoth bongsa ahinya to manam chumbi gin rowere ma otimo digri, ka thoth tije mamoko kaka lony masani, e kinde mamoko to thothne omak kod jopuonjre mag TVETs. Judith Omondi, Ramogi TV. Obila ma Nyamira timo nonro e wi tho mar japuonjre mar mbalariany ma ichich ni nyorodhi motho wirani en kod tim mar ywayo nyasore. Report lero ni min rawerano to nyoluongo Kayuoche mondo mi wuodeno kum bang' ka dok pacho ni oriembe mbalariany machuka kuom tiyo gi yedhe mag nyasore. Yangore ni neregego nyorodhe marach e odiechieng' mangima, to kata obedo ni report yango ni otho ka okale boka mano rodhego, min mare to wacho ni nyo madho sum ema nonege. Komanda mar obila ma Nyamira Elizabeth Wakuloba owacho ni gidhi nyime gi nono wachni matut. Nimerudi sasa jioni, ndio nimeenda kwa chiko tengeneza ranch nini sapa, ndio nimetuma na mtoto mdogo aenda ita Brayo akuja akule. Mtoto akaniambia niliita Brayo amekataa kufungua. Ndio nikamuuliza amekataa kufungua kwa nini? Eti anafunga mlango. Ndio nikapanga hiyo chakula nikamaliza, nikaenda kusukuma mlango, nikapata mlango imesafungwa. Ndio harakati hiyo yenye nilipita kwa dirisha, nikapata dirisha moja imefungwa, dirisha ya chundi yenye iko wazi. Ndio nikamulika ndani. Kwa mguu alikuwa amevaa rongi white. Kulikuwa na damu ilikuwa inatoka kwa rongi ikakuja juu hivi. Kwa inatiririka. Na tulipomwangalia kwa miguu yake hapa chini hivi alikuwa anaonekana kama amefungwa kamba na mkono pia. Sasa tukajiuliza, na kwa kona hivi kulikuwa na dawa ilikuwa imewekwa kwa kikombe na ingine ilikuwa chini, na kifuniko ya dawa ilikuwa imekuja pande hii, ilikuwa imerushwa kwa hiyo mlango ya ndani kuja chini hivi. Sasa
Mimi furaha nimekuwa tangu mdogo, sijawahi ona shida yoyote, hajawahi pia mtu yeyote. Hata mamangu saizi ameniambia hata akiweka hata 100 kwa nyumba, hajawahi ipa hata siku moja. Lakini sasa tangu last year, December ndiye alianza kufuta hiyo bank. Oronyo weche mag ohala ni ohand pith rech matindo ahinya to omena e alwora mar Nam Lolwe nyalo biro dhi malo tok biro mar chenro manyien e yor lony manyasani e Nam Lolwe. Chenro no geto riwo pinje mag Kenya, Uganda kod Tanzania e neno ni jok e lowa mar omena orwako lony makamano. Millicent Adhiambo miyowa ler. Kuom higni mathoth, jolupo mag rech matindo kaka omena e Nam Lolwe osebedo gi midhiero ahinya to yore kiluwa ma gitiyo godo makelo negi lal kinde ka kinde gino mamiyo nweng'o margi bedo manyap. Kata kamano nyalo biro chopo e giko kokalo kuom chik manyien ma kiluwa ma ikelo kod riwruok ma ok mar piny owacho International Funds for Agriculture Development komakore gi Lake Victoria Fisheries Organization ma obiro kod chenro mamiyo jolupo lony manyasani ka gitiyo kod teko chieng' e timo kiluwa mekgi kaachiel kod tuoyo omena. Jolupo tiyo gi mafuta mar taya ma ok ber ahinya. Kaka sani iyudo ka climate mar piny ni lokore. Koro watemo mondo watiek tiyo gi mafuta taya kuom mako omena mondo wati gi chieng', wati gi sola. Nikech sola ni iyudo ka beche yot kendo en yo maber mar mako rechni. Mine kod rowere bende koro imiyo sir kod tiegruok e medo ndhadho ne omena kaka yor medo yuto margi. To kose make kendo watemo mondo wakony mine mamake gi e yore ma ginyalo ritego maber ma ok okethre, mamiyo kite matindo tindo kuoyo bedo omena ni kendo kubed maber. Waneno kwa setimo gigi sani koro yudo komena dhi ma samoro inyalo ng'iewe kata mana e supermarket, samoro kata otende madongo yudo ka kelo omena kaka achiel kuom chiemo ma gimiyo ji. Koro omiyo gini miyo mine gi jolupo maluwo omena nweng'o gi kuom rechni osemedore. Kata kamano, pod gin kod to e wi kinde malony makama nyalo biro kawo ka girango medruok e chenro mag kiluwa mag rech matindo machalo ka gima tieko rech mamoko bende ei nam e sama oganda mamoko bende tiyo gi kiluwa ma ok opuodhi e mako rech to kod onge mag chike mong'irore mateo chenro mag lupo. Kendo nonro madhi mbele sani minyisowa gi jo nonro osewacho ni ka itiyo gi taya to riwo gi kanyakla to yot sana mondo mi mak rech ma ok ipango mondo imaki miluongo gi dho mbogo ni bycatch. To ka dipo ni tiyo gi taya achiel kilupo to yot sana mondo imak mano omena kende kendo nafas mar mako bycatch bedo matin. Ewi mano, koweke tiyo gi nede ma ok opuodhi nyaka ibedo gi chike makare. Dwaro mar bedo gi chike machalre kendo motegno e kind pinje moluoro Nam Lolwe e gima koro winjore mipek. Omiyo kwa tieko sani wadhi winjore ni to chik mane mwanyalo keto mwanyiso jolupo ni to kiwango mag orofa mar gogo mudhi keto romo nade. Kata wadhi winjore bende ni to kiwango mar taya minyalo tiyo go dichiel romo nade. Kato maendi gima koro wadhi kete chik, kato koro chik ni endi wadhi kadho mondo mi wami jolupo giti godo e lupo mar omena. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Tend bad migawo mar apeyni oromo kod jokanyo kendo twak ewi paro mar chik mageto juogo jo Kenya omenda mabalang' e kinde ma gitiyo kod apaya mondo konye kongo apeyni go e pacho ka. Jakom mar aput makonyo e chugo paro makamano Medusa Kefa Seda owacho ni kata obedo ni gidhi nyime kod twagno jopiny to onge kod gadieri gino mamiyo gi pek. Cynthia Onyango miyowa ler. E twak mageto miyo sirikal thuolo mar soyo lwete ofuk cha piny mar juogo wegeche omenda mabalang' madhi konyo e kongo apeyni ma pacho ka odiochieng' ma kawuono chopo e komb jokanyo ma oyudo thuolo mar golo pachgi ewi parono mar chik. Medusa Kefa Seda ma en jakom mar aput mochuogo parono mar chik
owacho ni parono ni kod ber ne japiny kaluwore ni obiro konyo e rito apeyni mapacho ka kod rito ngima jopiny matiyo kod apaya. Rationale, one is to improve on the quality of service and safety enhancement. 2, act as an additional source of revenue for purposes of developing, maintaining, and rehabilitating our road infrastructure. And 3, to act as a congestion management mechanism through congestion pricing. The benefits that would accrue to the public: improved connectivity that will stimulate socioeconomic growth, enhanced road safety and reduced accidents, enhanced quality of life. E kinde matwak makama dhi nyime, Midusa Seda oyango ni lipot mar gima nowuok e kinde ka opach jopiny nyiso ni jopiny to pod nigi to mathoth ewi parono mageto juogo weg geche omenda mabalang' kuom tiyo kod apeyni moko moyangi pacho ka kaka okang' mar yudo omenda mar kongo apeyni kaluwore ni sirikal onge kod omenda moromo mar rito apeyni. Trust is a big issue, and it was a big thing in terms of response as we're going countrywide on the public participation. We do accept there are issues that is ailing us as a country, and there are institutions which are mandated to deal with the issues that were coming into play, one dealing with corruption, one dealing with integrity. And therefore, what we've attempted to do for purposes of this policy is to try to tighten it up in terms of where these tolls would be, how they will be collected, where they will be used. Jagoro mongirore e migawo mar apeyni Midusa Joseph Mbugua korka kore owacho ni sirikal ochiwo singo mare neno ni ponono parono bedo chik. Omenda duto mag japiny ibiro tigo e yo makare. Bende okwayo jopiny mondo med chiwo pachgi kendo sir lwedo parono ma owacho ni biro konyo e geng'o moko kuom masiche mag apaya mani malo e thur ka. The government commits to ensure proper oversight of toll revenue, continuous stakeholders engagement, and the implementation of sustainable road financing solutions for the implementation of development infrastructure across all regions of the country. It is my desire that all of us will participate fully in validating the outcome of the stakeholders' public participation report that we have today. Twak makama koro igeno ni biro sudo kendo chopo e lwet jotend migepe mondo gitwagie ka geno en ni biro puodhe mondo chak tiyo ayanga pacho ka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Wadonjane weche mag siasa kendo ni jatend ODM Raila Odinga oke kod jatend duond bura mar People's Liberation Party Martha Karua ewi sirikal mar Manywanda masani ODM gi UDA nitiere. Raila wacho ni duond bura mar ODM onge sirikal makmana ni gisumo sirikal rieko ka Karua to wacho ni Raila kod Ruto owinjore okaw okang' mar ndiko winjruok mar duond buche gi kapisi mar jandik duond buche. Raila gi Karua mane olaro kom mar jatend piny gi otiko achiel e yiero mokalo kawuono noromo e kaunti ma Meru e kinde ik mar mosenindo jaduong' Julius Laban ma en wuon jaod gavana ma Siaya James Orengo. Lakini kama ingekuwa wale ambayo walileta hii katiba ndio wako pale juu, mweona tofauti mingi zaidi. Lakini kati hapa mpaka pale, mpaka nchi iendelee. Kama sivyo Kenya inaweza kuteketea. Ikiteketea, watu wote watapoteza. Si watu wote watapoteza. Kwa hivyo hakuna makosa. Yale sisi tumefanya, sisema mimi asijaenda kwa Ruto. Yeye alikuja kwetu. Sisi hatuingii kwa serikali. Lakini mpaka tutatue shida hii ambayo iko hapa sasa. When basic services are suffering, we must continue saying no to the suffering through the shashi. One doesn't even know what is what. While blessing the broad base for those who see it that way, I still request them to do what the law says, to enter in political holy matrimony, which is a coalition registered by the Registrar of Political Parties, to let the vital committees sit with parties absolutely not in government. Baso di yue moro machuo kudo weche mag tuke bang' dakika matin.
Jiomotion and Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jiomotion and Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Ok an emasechiko. Beduru giteko, kendo beduru gichir. Kik uluor, kik kweduru, ni maruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu, kuonde duto. Yudo beduru giteko kaka skiza tune mari, di star 811 star 414 hash. Ini dwaro pesa da? Abro mi pesa mora midwaro. Ini paro ni anyuola na? Inyalo nyiew kamano? Of course. Kiki ketu Zoravar obed jawasiki. Kata ka bed ni puodho no ok mare, en obro timo gimora mora eka mondo en oyud puodho no. Jok ma inidwa mayo ute kaegi gin mana jok mabeyo. Gionge ketho. Nitie mama maniluongo ni Hanur manonyolo nyathi manyako ka. Wanwa daro details meke. Ere kaka nyalo konyou ka unumiya nyinge kende to kata kamano nonyolo higni 20 mokalo. Mos. Indulge in that moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Odonjene weche mag tuke ni Iran oyudo thuolo mar dhi e World Cup ma higa manyien bang' dhi amodhi gonde 2-2 gi Uzbekistan e tuke mag Group A e pinje mag Asia. Ne gidwaro mana point achiel kende mondo mi gidonji e World Cup kowuok e grubno bang' Japan